Jokanyo e sekta mar somo e sub-kaonti ma Bondo e kaonti ma Siaya kwayo mondo mi rid kit somo ma nyasani mar CBC e kor gwenge ma pacho ka. Jalony e weche mag somo Thomas Andiwo Bondo wacho ni keto e tim kit somo mar CBC osebedo gi obadho ka thoth jonyuol onge kod ng'eyo e wi kaka owinjo CBC otiyo thurka. Owacho ni moko kuom jopuonj bende pod onge gi ng'eyo malong'o e wi kit somo ni. Nowuoyo e kinde romo manobedo kata mane gibedogo gi jopuonj madongo mag sikunde manitiere zone ma Barkowino, kama jalup jopuonj maduong' ma Bondo Township Meshak Ogenga bende owacho ni nitie dwaro mar nywando jonyuol e loso chenro mag tayo kit somo no mar CBC. Oywago nok mar masinde mag kompyuta e sikundego kowacho ni ma osebedo ka duoko chien weche mag somo. Learning materials in terms of not textbooks, government is doing well. It's giving the school textbooks. But we have other areas of assessment that require support, like the printing machines, because most of the things require digital resources. Printing machines, laptops are needed in schools to help our learners perform well. Parental engagement, especially community involvement in CBC. Then that kinde chien kaja, rajo puonj no dwa chandre matin. Nikech the kind of of training maneno jopuonj was rushed. Ma CBC, which was a very good design, implementation of chandowa. Mokwongo jopuonj ok noik maber. Mar ariyo, jonyuol pok obedo socialized mo understand gini fully. Nego bed gi massive campaign and sensitization around CBC. What target jonyuol, waka target communities, to kata jopuonj. Bende wame ikruok moingo masemiyogi mondo mi koro gi standard and delivery mar service. I think is something I hope the ministry and the government officials can listen to this mondo be role mar CSOs makoro ni gwenge.